Agenrio makare nyakoro mgaji wanga ka thuolo mar wakie chendo ni mar Migago indai proyo kod adek dwe no mar 11 higa mar 2022 waikoni weche mathoth mag motuche pacho ka wengo ka achiel kod bombe wa to mokwongo wang'ie thuond weche. Kuna center manager na mwalimu wa shule ya upili eneo la Matayos ambayo walipatikana wakiwa wamebreach ile instructions za manual ya subject ya physics. Jiario make county mabusia giotese moko mag piny maduong' mar klas 12 migeno timo igani. Jotelo pod medo golo paro wi chiemo molos gi nyinyo mar jiemo ka jotelo ma Isiolo seo sirikand Kenya Kwanza kuom chano rwako chiemo go e pachoka. County Masiayo kadho budget mambalang maromo shillings bilion 8.9 ka milion 400 digole guch dongruok kendo iketo ne weche matucha poya. Machiegni nyakora moga jwange chendo ni mar Migago kendo waikoni weche manyien dwar mar yudo pachi kotendro gi mago mwaikoni kama otingo gigo miparo ahinya to weche mwaikoni sechegi 336 nono namba mar otima choka bende wantiere mbui RAMOGI TV ahinya te Facebook live inyanyiso wa pachi kotendro gi mago mwaikoni bende wantiere Twitter kanyo kachiel kod YouTube nyalo nyiso wa pachi kaito bende nyalo wecho gi achiel kachiel mondo mi wadhi kanyakla. Machiegni nyinga Lydia Okeyo. Piny wacho dhiaro tudruok mar ohala kod piny Korea ma milambo kaka yo mar loso thuolo mag ohala kod tije ne oganda jo Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni piny Kenya dhi makore kod piny Korea mano ma milambo bende thedho thuolo weche mag lony manyasani ohala keto mwandu kod weche motendre gi nam. Ka olose boma ma Seoul piny Korea ma milambo e kinde manoromo kod jo Kenya modak e pinyno, Ruto noyango ni tudruok manie kindgi kod Korea ma milambo bende dhi yawo chiro ne mwandu ma pachoka. Ruto ni e piny Korea ma milambo limbe mandalario. Our former governor of, you need to know about this diaspora. Is your non... I've just got, first of all, I want to apologize. We have come here to transact business on behalf of the people of Kenya. We are looking forward to a couple of meetings. And amongst the items that we are looking to discuss with our counterparts here are matters of security and how we can enhance our security posture as a country, how we can build our Navy and other security agencies that will help us not just secure our country, but be able to exploit, much more importantly, as part of the program that we have, the blue economy. That's why for the first time, I have set up a ministry that will be responsible for our blue economy because we have huge resources. And this great country has the potential to work with us, either as public or even private sectors, to be able to leverage on the blue economy, to grow our economy and to create a food secure nation. We will be having a conversation about our technology and ICT and the digital economy in general. Again, I have set up a ministry responsible for creative economy and ICT that again will focus primarily on how we can leapfrog our country from where we are to the next level using technology.
Nyakora mokwaya e pinjego ma Korea ma milambo teri nyake kaunti ma Kisumu kamaromo makelo kanyakla jotelo sekta mopogore opogore obagi e boma ma Kisumu mar jiwo telo makare kod kwe. Romo ni dhi nyime kar romo mama Grace Onyango Social Center otude achiel kachiel gi James Okol mano jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu olernwa mathoth ewi romo ma kamano. James agewinjo makare kendo Kisumu nyiswa ni torio nang'o en weche mage minyalo nyisa nyaka sego kotenre kod romo no mabende itayo kanyo ewi wechego mag kwe kod telo. Erokamano Lydia Okeyo achiel kachiel kawantie Kisumu County kama romo mokelo kanyakla migepe mag sirikal to mago ma ok mag sirikal kamoro achiel mar neno ni gibedo piny kendo gigo mbaka e weche manyalo miyo giger weche mag kwe to kod dongruok makare. Antie ka gi jotend migepe mopogore opogore wamigi thuolo mondo wawinj to kopogre gi nyasi machalo kama mitimo higa ka higa en ang'o kendo mutimo mar neno ni weche mag kwe to kod dongruok urite yo makare. Chagi nyingi. Erokamano ahinya gi nyinga iluonga ni Stephen Kadenyo. Anatiyo gi migawo ma ok en mar sirkal miluongo ni Pamoja for Transformation ma en achiel kuom migepe ma oloso chokruok mantiere kaeri mar ndalo ni. Ka opogore gi weche mag arita kwe watimo gik mopogore opogore ma inyalo neno kuom exhibitions moketore kaendi keche wan ging'eyo ni arita kwe ok bi e yore mar sirikal kende to biro ka migepe mopogore opogore omakore kanyakla to maduong' moloyo en ng'iyo yore mwanyalo tiego godo oganda sana rawere kod joma mine ma nyadi ng'eny ok nwang' thuolo mar keto dongruok gi giwegi. To kopogore gi mano bende wan ging'eyo ni sirikal mamalo kanyakla gi sirikal mar county gin gi thuolo mar ng'iyo ni opportunities go eko chopo ne rawere e yore mopogore opogore kanyakla gi yore mag TVET ma en achiel mar constitutional mandates mag county. Koro miyo wachokore kaka wuono kod kiny mondo mi walalre kanyakla gi jo sirikal assembly to gi migepe mopogore opogore kaluwore gi private sector bende mondo wang'e ni kaka jo Kisumu ere kaka wanyalo nyayo dongruokwa to moloyo maduong' ere kaka wanyalo nyayo kit kwe ma waneno to moloyo bang' yiero mar higa 2022 kadhi nyime. To nikech ok an kenda wan kama ng'eny nitiere nyaka jomoko mosebedo kwatiyo godo nikech wuoth mar kelo kwe ok en wuoth mar oganda achiel kata ng'at achiel en mar migepe mopogore opogore to ka bende wadwaro recognize peace champions ma osebedo ka kelo kwe e Kisumu kaendi koro gin bende ber ka wawinjo duondgi. Erokamano ahinya. Inyalo nyiso anto ere kaka migawo mari tiyo kanyakla gi migepe mamoko mago mag piny owacho to kod mago ma ok mag piny owacho mar neno ni uchwalo mbele weche mag dongruok arita kwe to kod telo makare. Igeni ndalo mang'eny Kisumu kae kalo achako gi nyingi. An iluonga ni Boniface Ogutwa Kach atelo ne migawo miluongo ni Sitarusha Mawe Tena Peace Campaign an achiel kuom rowere makedo ne ratich dhano Kisumu ka. Ndalo mang'eny kwasabedo ga gi tulo Kisumu wayudo ga ni ntiere mwandu mang'eny makethre, ntiere ngima mang'eny milalo to ntiere ratiro mang'eny mirocho ga. Omiyo gima otim kawuono ni mawabet piny kaka oganda ma Kisumu moting'o ka duty bearers, moting'o civil society organizations, moting'o elected leaders mwayiero e county ka wabet piny to wa analyze wa evaluate ni to ang'o manotimre maber manomiyo wang' ni Kisumu nok waneno tulo to gik mage mwanyalo medo timo mondo ber mana waneno no omed zidi neno Kisumu ka. Omiyo romowa ma kawuono ni wasabet kwal nonre kaka oganda watemo ng'iyo ne gik manotiyo no maber to kendo kaka wacho no watemo puoyo joma osabet ka jani mar non-violence ma Kisumu jomosabet ka konyowa kae gi kacha mondo wagone gi erokamano emomiyo kata ombulu manokalo wan onge tulo mana waneno. Erokamano ahinya. Inyalo nyiso anto odiechieng' mokwongo mar romo makama gin weche mage ma osewachi e romo makama? Erokamano. Nyinga iluongo ni Nerea Okombo, an MCA Mamanyata kendo
Ramogi juang mano kanyo James ka okod ka wuok county no ma Kisumu kotendre kod romo no matimore Grace Onyango social center romo bende wenro mar telo Ramogi juang kaloro gigo molos gi lwet dhano kwanyala dhi mbele gi yudo lipod no kata kamano James de loso no goyo makare kendo ang no kelno go esiche ma owinjore kwa dhi mbele ni achich mitudo gi nek ma jarit mama Aida Odinga oyudi ni wiye ber kendo sechego to odagi ketho mitudego ketho mar nek. Collins Oulo Kundi no chope mbele domo mamalo ma Kisumu kayale kod jang'ad bura Jacqueline Kamau. Okil mare okwa mondo we thuole rambun kaluwore ni no chiwore kende ne obila kata kamano doho no tamore kwa no ka piny owacho dwaro ndalo 14 mar ng'iyo kwayo mare. Dwoko mar kwayo mar we thuole yor rambuni biro winj tarik 8 dwe manyien. Has no demonstrable mental health problem. We are pleading for the court to grant my client with favorable bond terms considering that he presented himself to the police station. Nimesema in officer in charge wa huko prison hospital aweze kuangalia vile unaweza pata matibabu. Kama hawezi kukupatia matibabu huko ndani, waweze kusaidia mahali wewe unaweza pata hayo matibabu. Kama hao wenyewe hawezi kukutibu, ndio maagizo ya koti. Kwa hivyo kama wanaweza kukutibu, wakutibie huko ndani. Kama hawezi kukutibu, waweze kufacilitate, kwa sababu nilisikia kuna procedure ya vile watu wanapelekwa katika hospitali. Ramogi bilebe wa mabusia kar chung'od bura ma Matayos ogeng'one jo moko ariyo mago moyo digo tese moko mantiere kod nonro mar penj mar KCSE mano bende bro chakore juma manyien. Kano wuoyo gi jofwambe apisi mare bwa mabusia jalup kamishna mabusia Kipchumba Ruto wacho ni jariyogo noyudi gi otese mag penj mar chemistry kod biology ma igani komedo ni sechegi odinne gi tesendo bila mabusia ka girito terogi e odoho. Kipchumba ogolo siem na jogo mibiro yudi gi ketho mar bedo gi otese penj go kata keyo gi komedo ni ibiro kawnegi okang' mager mar chik. Jana kuna center manager na mwalimu wa shule ya upili eneo la Matayos ambayo walipatikana wakiwa wamebreach ile instructions manual ya subject ya physics, biology and chemistry practicals. Na haikufuata utaratibu ambayo walipewa na National Examination Council. Wote walichukuliwa hatua, walishikwa na polisi, walirekodi statement na leo waliappear. They were arraigned before a court of law Busia to face charges for violating the confidentiality of instruction manual, ile zile kanuni za practicals. Na mkasa huu ama shida hii haijaadhiri zile mitihani zingine. Kwa ng'iyo mago motendre kod somo nyakora Ramogi juang kinde maikruok mar penj madongo ma KCPE kod KCSE podhi nyime. Riwruok ma jopuonj ma wakeini pacho ka motesi ni Kewota ochwala kwa mar gi ne ten piny owacho oneni jopuonjre okoyudo chandruok kaluwore gi kech kinde magitimo penj. Jotelo mag riwruogno kotelne gi jakeno mar gi Jacinta Ndegwa wacho ni sane jopuonjre mawuok e counties ma oro kwako osebedo ka leone skul kaluwore gi kech kendo dwaro ni tie matero chiemo kuondego. Magino ne giwacho e kinde mane gichwalo chiem jamni ne jopuonjre kar dak ma Ng'ata Tek county ma Kajiado mano kuma jambgi osethoe kaluwore gi oro mosego tache county no ma Kajiado. Others come from very far. So when they do not take supper and in the morning they do not get breakfast and then again they come to school struggling to think about the problems they are given, surely that child cannot make. So they prefer staying at home or others come and sleep along the way. Okay, I suggest humbly that the government may take care of us, especially during this exam time.
at least to take care of our children and maybe give food and water in schools. It's been very serious because in some schools, learners don't attend lessons. They have to be fetched from home because of hunger. And not one, not two, but several. Teachers have been finding it very difficult to maintain them in school. The retention of these learners in school has really been affected by the drought. Because of the drought, many children have left school, either just to stay look for food or just to stay at home. So we are urging even the chiefs to make sure that all these children go to school to sit for their exams. Kwa the county Masianya Koramga Juang od bura ma county Masiayo po the budget momedore mark higa marganario prario kodario ganario prario kodadek maromo shillings biliona boro nukta ochikadek gino makoro medo mwandu ma county no ge shillings milion 100 gi prario ko wok shillings biliona boro nukta borario budget mar chenro mag dwe mar iga mar auchiel mar dwe mar auchiel iga mar ganario prario kodario iga mar ganario prario kodadek medroke budget no sir gi report mano majiwo mar yuto ma county no ko shillings milion 500 gi praboro nyaka milion 700 od bura ma county no bendero ko shillings milion 400 mondo gole budget gi mar dongruok kendo chwale chenro moko magapoya jako maraput maloso budget gi chenro mag higa mar ganario gi pradeke county no Sylvester Madialo wacho ni chenro budget momedre no zikaonyo e dongruok mar chenro duto maten governor ma county no James Orengo chano timo. Says that Siaya is going to get its money as follows: that 6.966 billion 507,531 will be equitable share expected to trickle in from Nairobi. Our own source revenue shall be collected to the tune of 700,998,234. That Kenya shillings 571,390,521 will be conditional grants, and that Kenya shillings 697,043,128 rollover from the 2021-2022 budget. Mr. Speaker, conditional allocations for this year comprise in Kenya shillings 110,638,298 being lease of medical equipment. Kenya shillings 125 million for financing for local climate action projects. And Kenya shillings 12,206,000 from Danida. Kenya shillings 8,906,243 Agricultural Sector Development Support Project, ASDSP, and 314,639,880 for Kenya Climate Smart Agricultural Project, KCSAP. Koramugenda kapar koda birio bang sa birio mano mar odiochieng chendon Migago kamano ko medo kete mana RAMOGI TV kabano ka Uganda medo chwalo utegi motendre kod weche gi mwai kunisite gi mag Migago mano eno somo di reverend wachono ne RAMOGI TV sa birio yo makare ka intere CBD ko kwa odiochieng makare ne johera mag RAMOGI TV. Victor Oduor Luo wacho kanyo en me osedonje chenro ni mar Migago kendo ikore yo makare mar yudo weche manyien maka kumu junior wacho ni entere Kirindo Kasgunga Mbita kendo wacho ni weche magarita kueto tinde los gito onge duoko maber ahinya mararita kata kamano wacho ni weche magarita medo mana bedo marach machalo ni onge ber mawuok e chenro go abeni mket gi piny wacho maloso weche go magarita. Sara Singa Nyakoro Dongo kantiere wang neno West Kanyamkago wacho ka ni tiere kodwa e chenro ni mar Migago kendo wacho ni ma en chenro mok bai kata mati. Nicholas Otieno Joy kantiere Ugunja wacho ni en bende tiere kodwa e chenro ayano kanyo Alex Omondi bende wacho ni en bende entire Kadoti Nyachogo bende wacho ni en bendo sedonjo ka nyangi nyango wacho ni en to Nyasaye no kweyo chunji. Okay, min nyiri nachoka ni ero kamano min nyiri kum otemi oro nyakora mgajuang medikelo nwa oteni wamedo somo gi kai chenro mar Migago. Engineer Lazaro Kanyambo wacho kanyo oyie gi romo mar kwe motere county no ma Kisumu
Koro wachoni wadwaro mondo Kisumu beda odende kano regional economic hub mano kar timo ohala to mano nyalo mana timore ka weche mag njore kod timbe mag kuo otiekebo mano ma Kisumu mano pach injinia Lazaro Kanyamboka mar Kariobangi mano Jamaguche wakoyo matinya kwa Ramogi Juang kata kamano kwa duogo pod wantiere kod weche mathoth tendo ni mar Migago kete mana ka Ramogi TV. Luasi maro hala osebedo kalokore keto mwandu bende osekao yore manyasane to ginang'o manyaki ng'e kapok ichako hala kuonde mage minyalo kete mwandu. Ramogi TV biro yango ni kit ohala kaka itimogi kachiel kod yore mag keto mwandu to ok mana mano kene nyakoro Ramogi Juang bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala maweg kembe kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Yeah, I really enjoyed my growing up because I lived with my relatives around. It was fun time. I communicate using my hands. So with my family and relatives, communicating properly with them, that has been a big challenge. The biggest challenge I've seen is many deaf people cannot read God's word. As we really try as much as possible to produce Bible literature in sign language, I would really encourage my fellow deaf people to learn. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Every time I top up using Airtel Money, napatiwa 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Airtel, the most affordable network. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar Jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob, and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo nyakoro Ramogi Juang e chendo ni mar Migago kamano kuom medo kete manaka tere nyake kaunti ma Homa Bay kama jaod bura ma kaunti ma Homa Bay Joyce Osogo Bensuda koro dwani obila e kaunti no ojiw yore magarita kwe kor gwenge mar thiro timbe mag maundu kod njore mosebedo kainene kaunti no ma Homa Bay. Bensuda koni tendarita kwe ma Homa Bay mondo keto kenge makare maduoko chien timbe mag maundu ma osebedo kainene kaunti no. Okwedo mokalo timbe mag maundu mosebedo kainene kaunti no ahinya jolupo matiyo gi nam lolwe kaunti ma Homa Bay ka jolupo laro kiew mag lupo gino mowacho ni okonego beni dhi nyime e dhowedhe mantiere kaunti no. Bende okwa jonyuol kod jorit nyithindo mondo oket arita makare ne nyithindgi ahinya to mago manyiri mar geng'ogi kik gidonje obadho moko mago manyalo hinyo ngimagi. Kendwa wawegi nam gin chwech mag Nyasaye wawe betore kendwa wawegi ni bichni ok mara bichni mara. Waket winjruok, waket policies mag beach management ka jo BMU bedo kanyakla kato giketo chenro maber moganda wa ok gwandore oganda wa ok negore kasto wabedo kod kwe mar loko hala nikech kinego wa mpaka mar Uganda wano kunjo ben wachakwa negore ka to kucho bo wadwaro ni mondo arita kwe mondo bedie omiya kwa jo lupo duto te rech en chiemo mamit rech en chiemo manyangafu
kik waket remo mondo chwere nambe magwa. Nyithindwa nyaka bed ready ni gitamore weche mag sexual abuse nikech sama chalo kama emibro winjo kondhe nyathi moro kane dokot gotieno, ibro winjo ka nyithindo moko gidhi kuonde mok dwargi mondo gibede. Weche machalo kamano atamora kaka jatelo, atamora kaka ng'ama miyo. Haya, nyakora mwe kwa ya Homabay teri nyaka Thika kama ohala kachiel gi tije mamoko nochunge boma ma Thika tok yamo maduong' kuthe boma no kendo lwaro yien ma odina paya. Thoth ji bende no tonye lwet tho tok yien moro lware apis mar posta ma Thika kaunti no ma Kiambu. Moko kuom jodak kod johala ma boma ma Thika manoyudo ng'ikruok kotenore gi masira ma kamano nolero lal mane giyudo kotenore gi masira mar yien manolware boma no. Bende giko tend kaunti ma Kiambu mondo ket paro e yore mag tieko masira ma kamago ka masira ma kamago bende notimore wige machuok mokalo kama miyo moro noyude hinyruok mokalo. Imekuwa ni muda wa saa 9 hivi kielekea. Mti tu ikakatika na ikaanguka. Kwa bahati Mungu ametusaidia, hakuna mwenye ameumia, isipokuwa tu vile mnaona tu hasara tu kidogo kidogo, lakini tunashukuru Mungu tuko sawa, hakuna mtu ameumia. Iko mti imeanguka hapa na imeangukia gari, na tunaomba tuko chini ya gavana wetu wa Matangi, iko watu wanafanya section ya kukata miti hapa. Hata hapa KCB iko miti ingine imeoza hapo na iko karibu na bank. Iko ingine hapo police station imeanguka saa hii. Hii hapa mimi nimepigwa na gari nikaanguka chini. Iko mzee mwingine anafanya kazi hapa ya kuuza gazeti, amekogwa na chuma akitoroka na gari yake imelaliwa na mti. Nyakora mogimane makelo e giko mar weche manyien mag Migago panyino wasingo kanyo nobro kelo ni weche go motenre kod World Cup mano madhi mbele piny mar Qatar mago tuke mabende ogando kete wangi mokalo okelnigi e chenro otisini kuku mar World Cup siche makamanya kora mgajuanga aneno kanyo ka father no Jaka Black osekore yo makare Milton Ochieng kendo obro kelo ni chenro ni mara World Cup onyiswa ni to ang'ogi ni mabende koro wagen kinyisa kanyo ni odiochieng' makawuono nyakora mgajuang seche mwawuoye ni Morocco dhi mbele ka gichwadre kanyo gi team mar Croatia onyiswa ni tang'ogi ni madhi mbele jakisigi Jaka Black aneno ka ball tugore bate kono chwadore malich mokalo kawuono team machielo mar Afrika miluongo ni Morocco rakore gi team mar Croatia. Inyalo paro ni Croatia manochope final mokalo ma 2018 kane gigocho gi piny mar Ufaransa. Ufaransa nyose chako maber kaka finalist kendo joma noka okombe no. Kawuono Croatia ni e pap gidhi nyime sani ere gi team mar Morocco ma en achiel kuom timbe mochung' ne Afrika. Licha inya kawuono. Father jogo pundo tim nango nikech nyora nano ka ji nobedo gi shock kane ingeni sani to samoro Saudi Arabia timo gima pok none. Saudi Arabia nyo disappoint jogo punda kata kamano shabiki pod miyo gi thuolo mar go punda kendo yudo 60,000 pile ka pile. Abro nyisogi e seche mabiro kaka timo makmana ni kawuono to tugo mokwongo ni go punda mare oselor nikech ilore kodong second achiel to rom sa magichako gisechako omiyo oselore makmana ka ng'amo dhi e live bet. Ero kamana nyafadha nyiso ni seikrio makare mar kelo kuku mar World Cup nyakora mgajuang medikete mana ka RAMOGI TV nikech kako dhi kode ne kako sekwanye kendo dhi mi achiel kachiel mago mabede dhi tucho tugo no mar World Cup madhi mbele boma ma Qatar kata piny mar Qatar kuom thuolo mokwongo nyaka ne chak tukegi mag adhula kata nyaka ne chwe piny pok no dhi e pino mar Qatar. Nyakora mgajuang kete mana kan kech Jaka Black osekoreo makare mar kelo ni kuku mar World Cup away gi sani nwaduo kanyo gi weche manyien bange kata kamano ero kamano kuom kete mana ero kamano bende kuom ote magi michwalo warom kendo seche machielo nyinga Lydia oriti masani.